makamano nikech neno kana mna ywak makoro gavana e kaunti ma Mombasa osechiwo ponono ni dwaro kete lwet ji giwegi mano ma port kadwadh nam chumbi kik giwe sirikand kaunti ma Mombasa oko. Ing'eyo an ang'iyo gik moko e yo maduong'. Wawacho ni nitie sirikal mamalo to wawacho ni nitie sirikal mapiny. Jo Kenya mamalo ma sirikal mamalo tiyonegi gi jo Kenya mapiny ma sirikal mapiny tiyonegi gipogore. Pogore. Dongen ng'at achiel miyo onge giminya wacho ni gini en mar sirikal mamalo onge kaka tudore gi sirikal mapiny. Ke gik ma sirikal mamalo timogo anga sirikal mapiny nyaka bedie. Kata king'iyo kambe ma wawacho mag sukari ma yuthurwago. Sirikande mapiny mag kaunti go nyaka gibedie nikech gik matimore kanyo timore kuro. Yore magiwuothe go, jotich matiyo kuro, kata ohala miloko kuro, mago timre e kaunti, miyo jo kaunti nyaka bedie. Mage gik mocha waywago ni bilni. Mage gik mocha, ok inyal wacho ni gini, ni port ok otudore gi sirikal kaunti ma Mombasa. To joma tiyo kuro to dak Mombasa. Ok inyal wacho ni gi sukari gi ni ok otudore kako uso kambego ni ok otudore gi sirikande mapiny. To jok matiyo kuro to dak kuro. Lope ma ni kuro. To magi gik ma ji ok ne, ji ka nie telo to ging'iyo telo machuok ahinya. Thoth ji dwa ng'iyo telo ni ojatelo otiyo gik moko dhi mbele to onge ng'ama ng'iyo tich matiyo ni kakoro wang'iyo kata ka ji odhi e bura midhi e buche madongo midhi kata ji odhi Mombasa bendi paro ni kwa yalo kawuono Mombasa kat mwang'ado bende bang' kata dweche adek kata dweche auchiel kata higa achiel nitiere ng'ato man Migori kata ng'ato man Ijara ma yalo wamanyo wayalo Mombasa chotimo nade okonyo ngimane. Kamano onge to yalo no kanon ema chendo. Bende kaniloso pend chike nitie gima noketi matudo sirikal mamalo gi sirikal mapiny niluonge ni Intergovernmental Relations Technical Committee. An gino kane kutiyo nikech kanye emonego sirikal mamalo tudrego gi sirikal mapiny. Jomondiki e sirikal mapiny kata wach mana wakaw kata mana wach jopuonj kata wakaw wach agriculture nikech agriculture mani malo to ni piny. Be onge gima ni konchiel kende kata ikaw mana weche mag thieth minister ni malo minister ni piny. Ka en mapiny to minister mamalo ni timang'o pesa mimiye gi manadi. Ema nyaka wang gitudre jomondiki jolony makocha professionals mani malo tudore gi manie kaunti to gineno ni ere yo maber ma gini dong timrego. To ai winjruok to sirikal mapiny time to mamalo bende loso gik miluongo ni serago. Mago nyaka tim. Kok watimo kamano ineno wigare ywa boge to wigare ok di wach ni en onge gimotude gi boge nikech kagare wang notimang'o nodhi. So sirikal mamalo en ochalo wigare to koro sirikande mag kaunti gi gine boke mag gari ema dhire ka gikoni idhi gom kamacha to nyaka jogni ni kuma koro wachiko ni idhi gom kama kadwa wadwa loko kaka weche mag port timore nyaka sirikande kama intie nong'e kidwa los maka sukari biro timore nyaka ging'e kata obed mana mar power electricity nyaka ging'e nikech gin gi ji ma gik moko biro timore. Wakaw ni onge power to sirikal mapiny donge gin go siptande mitie gi power donge gin gik mitie gi power. Nyoro kanyo power onge ka to waringo wadwa riembo joma timo airport kande mane tayo lal ng'ama nonego dwar en ni taya manolal e piny mangimani ang'o momiyo nolal ng'ano pok wawinjo wachne pok wapenjre ni to osiptande airport koro ni sege ni wach generator cha wach moko no jakwano ni to ji adi manotho e osiptande nikech ICU ne onge taya. Factory adi ma pesa olal negi nikech saya ne onge. Utende adi ma chiemo kethre makoro kotedi
nikech temone onge. Lal kata mana mag lal mang'eny pok waneno ka gibiro dwaro mondo giwachnwa gima duong'. Ng'ama nomiyo tayo lal cha an pok awinjo wachne. Ng'ama omiyo ok omoko generator to riembe. Ng'ama koro makoro wacho ni en mana weche mag mibadhi mabende timore. Kaka mano wen nikech sa ringo mapiyo. Sama nena moko kuom ote mantiere kapok